weche mag PSV ng'uro osebedo ka wuok kuom mathoth kata odiochieng' ma kawuono bende e gazet ma kawuono mar The Standard penj kacha ni bende paro en mane kotenore kod retest kata penj manyien mimiyo derepe pachu en mane usebed kata ka ukwede nang'o. Erokamano ahinya Cleophas. Adier makende mantie en chik choto chantie kendo wang'eyo maber kendo wan kind jok mane obet piny boloso chikni to kaka gini kele emotamo nikech ok inyal bukri abuka all of a sudden nwachako retest nwachako train gini kaka nonego bed nobiro nwawinjire ni nyaka identify jok mag mobro timo refresher courses gi nikech time and again wasegebedo ko wacho ni drivers onego bed ni tero refresher courses kuonde mong'ere kaka NYS wasegebedo ko wacho ni NYS nyalo kawo ting' mar timango mar retraining mar refreshing drivers but kaka koro gini to bira dichiel monge kata notice ochiw notice to notice okotiyo kata dwe achiel to nikoro driver nyaka giden sani derepe mang'eny license gi renew 1 year kata koro gine moro mar 3 years cha ka jatelo nyalo nyisa kae pok obedo qualified pok odhi nyaka koro driver ka driver mar riembo public transport vehicle nigi license mar 3 years koro ka driver nicho renew license for 1 year alafu koro kendo ni onego bed no dhi retest wan ng'eno kaka gini en mana mar sirkal giser manyo kuma ginyalo yude pesa to koro pesa gisedo ni koro pesa ginyalo yudo matatu kae nikech koro it is easy kinyiso ng'ato no dhi book test obro book an gi driver mang'eny mose book test but koro ng'e gima nyiso gi kata ku book test book test mbele kucha mondo wane ni how gini bro dhi nadi mbele kae mondo koro wane kaka koro nikech koro gini opo apoji to dhano opore apani koro